Machiegni kendo nyakora Mugia Jong wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar opiny okinyi ma kawuono piedho jogoro mongirore. Kapo ni ekitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, Philip Pande, jang'ad rieko e weche rawere, kaachiel kod Vincent Kisukwa, okil Kamalok. Kapok ne wadhi e yueyo, Philip, ma ang'isi ni imaknwa paro moro gi kanyo, wachno mar doctrine mar separation of powers. Adier adier obo bedo upheld e nyim committees mopogore opogore mabiro bedo katimo vetting ne jogoro mongirore gi, kose obo mana bedo wechego mag siasa ema obed kiketo mbele? Joyce, separating powers e piny Kenya pod bedo matek nikech wachwa mar presidential system. Nitiere joma osewuoyo kaka onego wabed gi parliamentary system ma thoth teko omi bunge mopogore gi miye president. Separation maduong' mwaneno mar teko sirikal en samoro e kind doho gi bunge kata kind doho gi executive. Minyalo neno ka samoro doho odhi owito oko legislation kata chik manye bunge osekalo. Kata doho samoro ochungo gimoro manye samoro executive okalo. To king'iyo weche mag appointments, en ni king'iyo bunge kaka obet kata committees mopogore opogore, nikech jogoro mongirore dhi dhi e nyim committees mopogore gi kaka ne ng'iyo kane gidhi appointments committee mar speaker cha. Sani ng'ato ng'ato dhi e mar health, obed nodhi e mar youth, moro dhi e mopogore opogore. Chairs mag committees gi gin appointees mag political parties. Tiende ni duond buche moorogi e bunge emomiyogi thuolono. Koro chutho chutho ibiro yudo ka gima gitimo en dwach duond buche ma oorogi e bunge. To ka ng'ato nigi wach moro maduong' ahinya, eka inya neno ka owuok oko e seche mitimo vetting kama. Kaka ne anyalo paro ne nitiere ndalo moko mane ker oyiero ng'ato mondo odhi obed ambassador mar DRC. To kane wabunge openje penjo moko taneno kane ochande kabisa. Mok apar ni nochako miye thuolo mobedo ambassador. Emomiyo sani apar ni jagoro mongirore machon Peter Tum dhi kuro. Koro achiel ewi 100 ema samoro inya yudo ka dong' e kar vetting ka. To mano be ng'ama samoro wanyalo wacho ni numu kabisa kata gimoro mieno maduong' kabisa ma kata joweteni, nikech moko ibiro yudo ka gin jo wabunge machon, senators machon moduogo. Oneno ni ok ibedo gi thuolo kata ok ibedo gi ikruok makare mar bedo e nafas momino. But gima wacho en ni pogruok mar teko bunge gi teko executive pod ok wabi neno machiegni kaluwore gi kaka electoral system wachal gi governance system wachal. En ni pod wan a presidential system ma ker nyalo goni simu ka in e bunge to nyaka imak simu no iwinj gima owacho. Kwaloko kata kwa improve wabedo gi system ma parliamentary kata ma bunge nigi teko moingo executive, tibiro yudo ka giwa dhi maber. To kata kamano, ber mar gima wan go sani en ni pod nitiere thuolo mar bunge keto pache, chiwo pache, chiwo opinion mare e weche ma executive dwaro kata e weche mag legislation kaka appointments kama ibiro yudo ka in jagoro mongirore, in ambassador, in jatend migawo, nyaka ikal mana e bunge ka kapok ichamo muma. Tiende ni wa kaka piny mar Kenya pod wantiere gi nafas mawacho niya, korach ahinya kocha to bunge nigi nafas mar lose. To ninene weche mag finance bill e higa mokalo ne omiyowa ranyisi maduong' kabisa ni pod waonge separation mar powers between executive gi parliament. Miyudo ka samoro jowa mantie bunge Odhi timo atima gimoro mopogore kabisa gi pach japiny, to gin ema onego bed ni gikawo pach japiny. Ma kodhi obedo mokethore kaka nokethore higa mokalo, eka iyudo ka koro jatend piny owacho owuon wacho ni ama koro rach, koro wakete tenge. But apani kata ka pachi ok nyal tiyo kaka mbunge samoro e rumbi kata e ng'eny mar ji, to penjo mipenjo onego bed ni miyo japiny confidence ni pod wan gi bunge matiyo, wan gi executive ma be oluoro pach wabunge kata parliament. To penjo no nyaka obed niya, ochiwo ratiro kata ojiwo ratiro mar japiny, oketo adieri kama samoro na adieri onge. Nikech mana kaka wakili wacho, ibiro yudo samoro ka nitiere weche ma samoro opondo ma mag mibadhi kata kit ng'ato mo oyier mondo odhi obed jatelo kamoro kaka koro wang'eyo jogoro gi. Penjo ma ja committee member mantiere e bunge biro penjo ema biro miyo japiny koro ng'eyo gi adieri mar ng'eyo adieri mar wach. Kata kapo ni wachno ok odhi otiyo, but okete e lela ni a nye oyieri, lakini pod wan kodi gi to moro ni gima kama ok dhi wuok maber, kata gima kama pok otimore maber e kama nyitiye kata kaka nyitayowa e weche mopogore opogore. Ang'e ni bende wabobedo ka watwak kotudore kod